bas kaka pile luonga ni MC Ozoom akapita ketho ndie kirego moko mama taro lwar nyuka nyakwaro dodo jasolo awendo kiwe yire nyakwar jabonde kata MC Ozoom akapito ngero ng'orengo ng'ongo ng'ong'er ongero ng'eng ka ng'iyo rengo odiochieng' ma kawuono antiere kod wendo mabe ja Ohangla iluongo ni Ohangla tisan kode odiochieng' ma kawuono endi kendo abro bedo kode muda matin kabisa omiyo make maka kumimake no kendo wantiere Facebook, Instagram, yaw Twitter kachiel kod YouTube maintain kendo watchwa Google MC Ozoom makapita otherwise abro miyo wendo thuolo kendo bro biro kendo bro moso obro nyiso udwache kaka kanyo endi ni mai wendo mantiere odiochieng' ma kawuono ni endi kendo en otherwise abro miyo wendo thuolo kendo bro moso karibu baba mosna jopiny adwa ni mondo iwuo matek mondo jopiny owinj. Okay, amoso jokanyana miyo kwe uru gi sani mawuoyo kodu gi sani luongo ni Odish Wuod Arosy. Odish Wuod Arosy ni en ja Ohangla maduong' ei Kanyasa. Wuod. Okay, Wuod. But in the meantime, adwa ni mnakoni maber kabisa kanyendi iwinjo kako sewacho nyingi iluongo ni Odish Wuod Arosy. Odish Wuod Arosy abro penjo moko ka to abro ni mondo dwoka machap mondo ofuasi mekwa olowa haraka sana otherwise Odish Wuod Arosy ang'o miyo ni amua mondo igo Ohangla no to wan ka gi gospel gi Lingala nyaka gik miluongo ni rumba ang'o miyo ni a decide mondo igo wero Ohangla mokwongo Ozoom kabisa to ok design to men juol kendo en talent wuona king'iyo wang' jogo koro ok en gima iamua ni mae gima dwa timo. Yes, en gima ipo kiseyudore nikech en talent mari. to industry mar Ohangla ka koro sani intiere go kod egadi industry mar music. Industry mar music Yes, sani koro an gi 2 years experience. intiere kod ariyo nyaka chak tumi mar Ohangla To to volumbe koro intiere gi volumbe adi kama nyaka gi sani an gi volume 2 moting'o songs 12. tiende ni in gi thumbe 12 mago volume to mago volume 2 moting'o thumbe 12. Ote thum ka wantiere gi disadvantage challenges mabedo opogore wantiere gi disadvantages and advantages richo mag thum kod ber mag thum bentie richo moro amora man thum miseneno gimoro amora kichake Ozoom kapita Yes, nyaka irom gi pek pek maseromo go e thum mang'eny yes, kabisa. Mokwongo an ng'ama opuonja thum an onge jathum madhire ni mondo opuonja thum ichaka kendi an thum achako kenda yes, kendo ariembe kenda yes, koro challenges maseromo go e ng'eny ang' nakwani mana achiel 2 kata 3. Mokwongo challenge mantie yes, thum kapok ibedo financially stable yes, nyaka ibed gi chandruok kata e yore mag pango tich. yes, Samoro idhi imanyo jatich iyudo ka samoro en expert yes, odwa chungi kama ma samoro shule bang' kisetiyo gi expenses mana achiel. Mar ariyo maseromo gi jopiny madongo nitiere moko mokabiluongo nying-gi ma asegwelo nyaka e tich katera e show kwadhi mwagike show to nitiere time magisetimo kanyo ma show ok odhi kare to mago pod ok osebedo ka adwa ni mondo inyisa ni mago richo mag thum mago richo mag thum mago richo mag thum mawuoye ing'e ni sama nipango gimoro to gino lewo mano is a disadvantage. Mago nyakwar mga yako ni maber kabisa kanyendi ni mago iwinjo kod Odish Wuod Arosy kwano ni richo mosebedo konene thum ka nikech penjo mang'eny abro bedo go kode matin kabisa nikech icho kowacho ni en onge jathum mochake tiende dong onge jathum mochake tiende ichako kendi mago wawinjo richo mag thum to kinyiswa ber mar thum ni momiyo ni weyo gospel to dhi Ohangla ni momiyo ni weyo Ohangla ni weyo gospel to dhi Ohangla ni weyo Lingala dhi Ohangla ni weyo Benga dhi Ohangla. Zoom ber mar thum ng'eny. Gima ber nyaka bed gi rachne gima ber nyaka bed gi berne ya winji koro ber mar thum mano aseneno kaka an dongruok duto te man godo nyaka gi sani maneno ayudo thuolo thum nikech en gima nachako kapod ayudo koro dongruok man go kata investment man go kawuono owuok from thumni emosemiya nyono kuonde moko mane ok anyal dhi kuonde ma kata jopuonje samoro pok ogike thumni emosetuda gi jok moko ma kade bed ni ok thum to de pok aromo mana e bwo piny koro ber mar thum aseneno mang'eny to en mane momiyo pok abedo gi dok chien
podi ni maintain imake maka kanyo. Bas jakor moga jwako ni maber kabisa kanyendi mani winjo ni ber mar thum gik ma thum osebedo kotimo to iwinjo richone kod berne. Adwa ni mondo apenji Odish Nyakwar Arosy kaka in you are a band leader or you are not a band leader? I'm a band leader. You are a band leader. Ben nitiere jothumbe moko miseting'o malo ma wach nosewuok e lweti within 2 years ma in go kod industry mar ajawa. Ineno thum. Nyaka jajawa en jathum. Nyaka jaong'e en jathum. Yes. Mago nitiere mosewuok e lweta. Yeah. Matiyo kuonde mamoko. Yes. Bidang' ikwan achiel ariyo moko. Nitiere. Yes. Nitiere iluongo ni Amati Wuod Soba. Amati Wuod Soba. Amati Wuod Soba no nachako godo kapod wan e skul. Yes. Napuonje kaka timo mwadhi. Mwadhi wagolo thum achiel. Thum mano wagolo mokwongo no. Yes. Ema ong'eye. Then nokawe en nojaja. Okawe gi jathum moro. Okawe biogo na. Kendo sani en taon. Mano jathum mowuok e lweti. Kendo jathum. Nyakwar moga jwang' akoni ni gimoro amora kopo ni chako to we chame kendi chame koda ji nikech magi mano joluo duto te wadwa ni waherre kaka lang'o gi Masai kata Oria oherre. Omi winjo ka Odish Nyakwar Arosy koni maber kabisa kanyendi ni en bende osegolo ji kaka band leader nigi 2 years but mare ni odwa ni mondo en bende gigi okonye nikech injo kokwano ber mar thum kod richone. Iwacho ka ni industry mar ajawa ka ni samoro ji ok nyom. Adwa ni mondo you make it very clear ni in gi wife so you doesn't have a wife. Room. Yes. Onge ni jathum nyom. Yes. Nyombo en hero mana. Yes. Den luore kaka idonje thum. Yeah. Kidonje thum ni thum ra. Yes. Obro kawi gi ra. Kidonje thum ni thum tich. Yes. Obro kawi kaka tich. Iwinja. Yes. An gi dhako. An gi dhako gi nyithindo 2. Congratulations. Manyiso ni an gi Familia me. Yes. Thum pok otame nyom. Yes. Nyaka na nyom sani an gi chiega gi 4 years. Higni ang'wen. Chiega no pok odhi. Entie. Onge chieng' mosedhi kata nadhi yale ni wach. Bas Nyakwar moga jwang' akono ber kabisa kanyendi to kwadhi e bar ma samoro wanyalo time entertainment mag thumbegi wanyalo romo ke new faces moko madems moko ma they are very fine. Ere kaka react ka samoro moro approach nyalo kone mera challenges koso ere kaka ineno. Magi to luore gi mana kaka iketo dendi. Yes. Kaka riembo dendi kaka pachi tendi. Yes. Yani kaka riembo dendi kaka pachi riembi. Kaka riembo dendi kaka pachi bende riembi. Kidwa ni paro riembi mathindo dendi be riembi mana kamano. Koro an ng'at moro mabedo driven by his own principles. In gi principles mamit kama taya. Makigo ni no cannot change to be yes. No cannot be yes. Now yes cannot be no. Cannot be no. Let yes remain yes. Let no remain no. Yes. That's how it is. Basi kwa moga jwang' mano Odish Wuod Arosy kaka winjo ni endi kendo koni maber kabisa kanyo endi ni industry mar ajawa ka koro bete entiere gi lony to mane mari ma in go midwa ni mondo inyis jopiny kapok waleng'ore kendo step achiel kech wadhi ka gima watieko to wadwa ni mondo watiek ka waweyo fans mekwa ka gimor kod Men mantiere. Yes. Gimoro amora michako nyaka ibed ni gitego. Mane ka gin. Congratulations. Nikech Nyasaye identify ni thum ni kira mar menyo. Yes. Mae tiga. Yes. Nyaka ti kode matek. Yes. Kendo nyaka tudu kode mbele. Yes. Thum ni nyaka dong story. Yes. Inyalo penjo ni story ma. Yeah. Adwa ni dong story maber. Mabed role model ne jo. Bas sauti mar Odish iluongo ni Odish Omin Arosy. Odish Wuod Arosy. Odish Wuod Arosy adwa ni mondo koro iface na jo piny mondo ikonigi ni platforms mage ma intie to kapok wadhi mabor kawuono in gi tich kanye. Kawuono an gi tich Tsunami guest Luanda Konyango kawuono Migori County. Bas mano mago jo Migori piny Ochila yako Mbogo. Ewi mano ne nitiere question moro mane wakale kinde kacha volume 1 mari be nyalo ngeke matin mondo wawinje ane kidogo. Mago meko. To sani iluongo ni latest song. Nitiere manyoch golo sani manyien.
Sani nitiere manyisa golo manyien. Then double release. Yes. Mowero El Nino Part 2. Olende. Yes. Mano nyakwaro lende. Nyakwar ngaje. Iluongo ni Elisha Giro. Mano madhi dwaro MCA maka Nyasa Wuod 2027. Iseloso ni wewe. Congratulations. Bas. Ebi mano kora dwani mondi wuona gi nyikwara moga jonga dwani koni maber kabisa kanyendi platforms duto te ba intie kasto ipin namba ni kanyo nikech ywara Ohangla artist. Yeah. Yes, I need the platform more social media. Yeah. YouTube video yoda. Yes. Facebook video yoda. Yes. Instagram video yoda. Yes. Twitter yoda. Yeah. Ginying man. Video yoda no Odish yoda Arosy. Facebook emede yoda ginying muko. Yeah. Facebook emede yoda di Steve Odish. To okopore gi Facebook platforms miwacho go mago to iluongo ni Odish Wuod Arosy. Bas ngato nyalo samoro dwaro namba ni inyalo pin namba ni kanyo mondo jopiny ono. Nemi nagin antiyo gi nemi ariyo. Yes. Approach out gi mar Safaricom. Yes. Yeah. Because confirmation. Yes. Piachano wacho kisungu. Yeah. 0793 05 86 11. Thank you very much. Also nini gi nembni ariyo. Another one. Cielo, mano pekdo mane magoro matiyo matigo sasa diabuti eno nyakasadi eno tinyalo yudo ene ate. Yes. 07 Yes. 84 75 25 78 09. Thank you very much Odish Arosy. Kendo amor kodi kabisa. Maintain and keep it up my friend and you will prosper. Otherwise, on this side, I have our beloved brother called Wuod Ngugo. I know Wuod Ngugo, you know it very, very, very well. And Jajawa, you know, yeke. Wuod Ngugo mos na jopiny kanyo. Amina. Upaku Yesu. Yes, and the Wuod Ngugo jaja mangema. Dance matumka sego tu maratari. Yes. Ile sego tu sule. Yeah. Yeah. Ninja jawa marelisha. Yeah. Yes. Bas mit maratari ya karamu gajiwa. Koro mit maratari. Yeah. Kora jawa nyime. Ajawa to the world. Magi tima jawa to the world. Sani podom go chogo Odish Wuod Arosy. Adugu dala. Otieko. My good dala edition. Kuro nyako go madala be. Kaso go ma. Otherwise, thank you very much Makeuru kanyo bedigi data all the time. You follow her, you like, a comment, we share our video. May God bless each and everybody. Thank you very much. Welcome, Baba. Thank you.